Umera Makoko Entertainment TV. Mapoku ng'eyo wan wang'eyo. Mabiro na. Ukiago wato wang'eyo. Onje dala ng'ato. Ubedo ng'ato pidha kon lopi makane miya. Miya. Taka ndiga. Togi kaka ndiga mar Phoenix. Ing'e ndiga machon mar Phoenix. Mane ndiga wuon. To kone ni jaduong' Abura. Ndiga miya lo. To jaduong' kone ni aetie God. Nyake ora. Eko chiko. Ami. Tae mitweni. Taya. Donge kwara tae mitweni donge kwara ong'eyo golo. Kwara okeno nong'eyo nyatike. Makalda ok mano lop kwara. Nyatike. Makalda mineno no. Nyatike ni. To miuru. Miuru. Donge ong'eyo mana gi long. Longa molonyo ne jaduong' wadgi omiyo longa mielo. Ma jaduong' orwako moyware. To nitine ni nyaka indikri gi ng'ato nyaka kia winjru kia jolando bedie kia chul pesa kia ang'o kia nyaka lu kia ang'o e kot. Diere cha ne onge mago ng'ato mi lo to sai to kodi wur ng'ana mi. Ami ka. Gichunya te. Kwao. To luongo nyithinde to yieni lo mi. Aya, kidhi ginene. Ginene. Aneko donge lop kwara. Utho. To aluru. Jaduong' ne wila gi. Wiga. Mano donge lop kwara. Idonja gi koti. To kwaru nong'iewo kanye? Kwara nong'iewo ineno nyandago. Nyandago. Apani weche nyandagi ng'e are chon kabisa. Chon ng'eni kata kani dwa chajo betri mineno betri mar ginene. Nidhi ma nyandago. Mano koro wadonjo mwaka mar 12. 22. An aneno ka padri ma wasong'e chon kata mana Catholic. Kwara ne japuonj mar Catholic. Gidagulo senya. Ne japuonj ma Kalda nyatike ka. Japuonj maduong' ahinya. Naneno ka gibedo piny kaka ng'ato ka ji oseng'iewo lo. To chieng' kanisa to ji biro. Te jomo ng'iewo lo, jomochiwo lo. To ng'ato biro to padri penje gi dholuo. Padri ng'eni bodho wacho. Misongo ne. An gima penj. Misongo ne. Dholuo. Giwacho dholuo. Misongo wacho dholuo. To donge Catholic ka dong' misa mokwongo ne somo Kisungu, mar ariyo Kiswahili, mar adek dholuo. Padri ma Misongo wacho niya. Mano nanyalo dhi e misa mar adek. Apenji. Jaduong' Willison. Ing'iewo lo? Ang'iewo lo. To ming'iewe ichula ang'o? Long. Wuon lo iyie ni kawo long. Na iyie. Nyasaye mondo gwedhu. Mondo kik uywaru imiye lo gi chuny maler. To gipuodhore kajo Nyasaye osegwedho gia. Jaduong' Odongo war manus ing'iewo lo? Ang'iewo lo. Ibiye go. Amiye tae. Tae kaka ibiyeno. Kaw lo. Jaduong' iyie kaw tae. Ayie. Iyie kaw tae. Ayie kaw tae. Bas dhi gi lo. Ng'amo biro ma ionge. Bas. Igwedho ineno kigwedho ni. Jaduong' ng'ini miya ang'o? Amiye lo. Ekadi. Eko chiko. Imiye gang'o? Ndiga. Anamiye ndiga. Ndiga no gwedhi. Biro ringo bigoyi piny. Nyaka